Kamoro moro mantie jano marel tiene no tiene maber. Arwaki makende maindi en cheno mar kuku mar wach kendo wadwa rango weche go iko mag wuo marach kata weche go iko mag akweda mongere gi dongere kaka hate speech. Wadwa rango ni to sani eri bende waneno ka sirikal mathur kae kedo kod weche gi eki kaka dwarore. Ka in kod ote namba wadi malo kanyo ero Facebook Lolwe TV, Twitter atodinga lo kata Lolwe TV. An kod wende studio abro mi thuolo tino makawuono mosu nyiso nyinge county ne kae to adhi nyime kod twak machalo kamar waki studio. Kamano. Biro. Nyikwara mogi odhiambo makawuono kamora mara muntie nyinga Richard Orengo an wuod Kisumu County. Ageno ne odhiambo makawuono Nyasaye orito weyo makare. Erokamano nya Richard Orengo arwaki studio kendo goni erokamano ndonga nya kuom kaw thuolo mari mar chopo. Gima dwani nyiso ne tongo neno ka jatend piny owacho juma mokalo no wacho ni weche mag wuoyo marach mano ero hate speech en gima ibi ked godo maonge kod dok chien moro amora kata obet ni ng'ama wachi wuok e kweth mar Jubilee kata wuok e kweth mar kod. Bende yieri gi sirikal nigi kedo kod wach nieri e yo motegno. Mokwongo Jeff adwa nago erokamano nikech wach mowacho kawuono nikech ma wach ma important ne Kenya marwa. Hate speech en gima ok wanya yie ne Kenya ka mondo dhigo nyime. Nyako wach ni bana wan kaka jo Kenya nyako wuo gi duol manyalo miyo wabedo gi kwe kendo wabedo gi dongruok. But e gima notimore wik mokadho e wach mar wabunge mag kod gi mag Jubilee manomak anto ka yie gi gima ne sirikal otimo nikech sirikal osebedo ka wacho weche gi gimoro mar hate speech ni kwa ka migosi for example Moses Kuria kata migosi Ferdinand Waititu gin ji manigi cases mapend kata court e wach hate speech to onge chiemo na mora mosega maki motergi cell magi nindo kaka ne ginindo ni kora paro ni ma en gima ne timo mana mondo bwogo wabunge mag kod nikech king'iyo kata charge sheet mane gibedo charged go migosi Moses Kuria nowacho ni Raila Odinga ber kogo gi bunde jolobro ringo wach no dhiru mano is hate speech kipenja migosi Waititu nowacho ni joluo te gibro mako to gitere nyangi mano hate speech nikech mokwongo giyanyo joluonji luoko tere nyangi to gimiyo bedo dhi nyangi no bedo ni gima important kata gima nyalo miyo ng'ato bedo better than the other migosi Ngunjiri Wamuno wacho joluo mondo riemb Nakuru aparo ni mano hate speech nikech owacho ni oganda mar luo giduto gite oriemb gi Nakuru magol gi kanyo aparo ni mano is against the constitution nikech ng'ato nigi right madaka moro amora Kenya kae king'iyo gima ne jokod wacho nikech jokod nogolo press conference ka giwacho ni bana gik mane jogi owacho gi ok gik mabecho nikech okel kwe piny kendo ne giwacho ni bana migosi jatelo mar police inspector general gi migosi Uhuru Kenyatta okaw action kuom jogi nikech kok gikaw action to Kenya bro dhi marach. Ne giwacho ni wan kaka jokod ban koku kaw action to wabro biro fisu mondo wa demand mondo action okaw e kind jogi tinno ka jogo teno ndiknegi ni gidwa cause violence ok apar kamano gima ber nikech mana paro ni duoko e ndalo kanu moko yie kata ne ng'ato mondo odhi office moro amora mar public mondo demand services ja Kenya moro amora nigi right mar dhi office moro amora mondo present petition sama ne jokod wacho ni bana jogi mondo mak nikech kok mak within 24 hours to bro biro fisu gima ng'eyo ni jokod ne wacho ni gibro biro present petition ok na winjo ka jokod moro wacho ni bro biro wang'o ofisi kata goyi kata timango so ok inya wacho ni ka ng'ato wacho ni bro biro office ng'ato to ni inyalo read ni Jeff aneno kiwacho ni dwa dhi office boy ni aparo ni dwa dhi cause violence ok inya paro nyaka bere ni nitie evidence ni ng'ato dwa dhi cause violence to kuom migosi Waititu gi migosi Kuria gi migosi Ngunjiri gik mane giwacho kata kisomo kaka ondikgi gin hate speech to mar ariyo wan kaka jo Kenya aparo ni is high time mondo define to bana hate speech anango hate speech enango Jeff wan ko wuoyo kod studio kae nitie gima nyalo wacho men hate speech nyaka benu ang'eyo ni bana kichopo kae to mano hate speech kapo kichopo kae to mano hate speech nikech Kenya kae osechopo kama koro sirikal Kenya paro last year kane wan gi mino security bill ne bedo passed e parliament to gik manokete bill no noketo kata mana ni wacha dier en hate speech niki wacha dier kiwacho kata ni ng'ane okwalo pesa ni mano koro hate speech niki wacho kata ni bana jogi no yako lo kama makata mana National Lands Commission nigi list mag ginge jo magi wacho no yako lo for example oyako lo Mombasa oyako lo Rift Valley oyako kata Mau Forest niki wacho kamano ni mano hate speech aparo ni bana nyako define as a country kawa define kata kodwa miyo le kaparo tich mar deal hate speech nyako define to bana what is hate speech nyako ket parameters mag hate speech okwanya wacho en gimoro amora ng'ato wacho en hate speech orango paro ni mano en adier nikech adier kata ka bende an bende ne antiere nitiere romana wadhi kaka jofwambo tena ka oganda wacho ni onego waketa ni to line ni kure miwacho godo ni ng'ani wacho nikech kata kada nyisi ni Orengo ifuo mano ok en hate speech ok en hate speech nikech nyalo bet ni afuo mar adier paro ni onego wang'e ni to hate speech sama ng'ato wuoyo mar akwede ana paro ni en wuoyo minyalo isia
isiayo community moro against community moro. Kata isiayo oganda moro nikech bedo ni gin oganda no. Iwacho kata ni joluo nikech bedo ni gin joluo koro gin gi fuwo. Kata ni gin ogol gi kae. Kata ni gin ok ginyal timo ma kaka kama mane Waitito wacho. Nikech Waitito ne wacho ni bana joluo nyalo bedo ni joluo ok ni e level moro midwaro gi nikech ok ong'ad gi nyange. Ting'eni nyange ngi ma konyo go ng'ato in terms of rieko kata mar school. Emiro kan tie joluo ma professor, to ndio Kikuyu ma professor, to ntie Jokalenjin ma professor. To joluo ma professor gimoko ma ibe ko ng'ad. To kinyalo wacho ni ng'ado ng'ato nyange no. Mani ng'eni koro hate speech nikech ing'iyo gima kabila no kata oganda no ok tim, ti ing'iyo gigo e marach wacho ni gin kama nikech ok ong'ad gi nyange. Aparo ni mano koro hate speech. Koro as a country nyaka bed piny to penj ni bana, what is hate speech? Ting'e kama wanyalo time gino Jeff. Dialogue miwinjo ka kod wacho gi. Kod wacho ni bana wabede uru gi dialogue mondo wa define gik moko maketho pinywa. Gin gik moko adek. Tribalism. Iwinjo? Corruption. Iwinjo Jeff? To gi mismanagement miwacho ni kaka IEBC gi electoral processes. Koro kwa bedo gi discussion wanyalo define bana a tribalism kae. Ntie themes under tribalism. Kaka hate speech nyalo bedo theme to wamiyo ji moko to bedo group to discuss kabisa to miyo ni bana ere parameters mag hate speech. Kesa mwanyalo wacho ni bana Jeff kanyo to ni wacho hate speech, kanyo to ok ni wacho hate speech. Erokona nyorengo awinji maber mano ere gima mbende asebedo kawacho ni onego warange ni to waket line ni to dividing line between hate speech to mana gi weche ma oganda nyalo wacho en kanyo mondo wang'e ni adiere ko ng'ato to onego maki ni gimi wacho ni eri en hate speech to mind ok en ng'ato nyalo wacho kata ni Iragwel samoro Iragwel man ka par ni but you see ng'eni Jeff ka nitie laws Kenya ka wan gi laws mang'eny. For example nitie laws ma guard against defamation. Ka wacho gimoro mamriambo kuomi nitie chike ma protect ma wacho ni bana gimi wacho no nyaka idhi e court prove ni gima ni wacho kuom Jeff ni adier. To nitie laws ma protect against malice. Ni Jeff Bukora to wacho ni bana ni orengo no kwalo pesa to onge kata evidence wacha kamano. Koro mago nitie defamation laws ma wan go. But nyaka separate to bana between defamation ingen defamation opogre gi hate speech. Nikech hate speech en gima interfere gi peace mar piny. Defamation en on individuals. Wan kodi wacho gimoro kuma. But hate speech en nyaka bed no ong'eyo ni bana to oganda kiwacho ni oganda man joluo ibro mako gimi ter gi nyange. Mano hate speech nikech ang'o ma in go maber moloyo joluo moko tere nyange. In motere nyange no. Koro mago gik manyaka wa define. Awinjore. Nyiso ni to nwaneno ka joma mokalo jod bura madiroma boro ne oketi e od ang'ech kendo mar ndalo 4. Iparo ni maindi awinjo kiwacho ni mano to ken ranyisi ni kore kedo kod weche mag wuoyo mag akweda. To bi paro ni en lesson ne oganda mamoko mondo mi wang' ni kagi jotelo wuoyo kata ng'ata to giwuok ka gitang' yo. Nane ka joko nindo iye wan bende wanyalo nindo iye. Gima dwa ni wawinj kaka jo Kenya kendo dwa winj kaka mondo sirikal marung'e. Ok inyal kelo gik moko kaka hate speech gi national unity and integration. Gin gik moko inyal kelo gi threat. Ni ji kik time nikech giluor Jeff. Gin gik mikelo gi gik moko adek. Nyaka ing'e to bana historical injustices mosetimore Kenya ka gin mage. What is the truth behind them? So for the first thing in truth nyaka wawache dier mokwongo. Kata ka ng'ato wacho ni bwana joma kama iwinjo sani moko iwinjo kwa nyiso kala sirikal ma Jubilee ni bwana onge kaka nyalo bedo ni senior position mag Jubilee gin 80% gin makabila ariyo. Ni either inja lango kata ino kuyu kinyalo bedo ni yieri sirikal Jubilee kata bi yieri ambassador. Mano mano injustice. Nikech constitution wacho ni bwana jo Kenya tema chulo suru. Nigi right mar equal opportunity kanti appointment mag sirikal. Koro nyakwa truth e injustices gi. Number 2 Jeff manyakwa ng'e bwana. Nto injustices mosetimore gi. Gisetimore ne ng'a to ng'ama notimo ne jogo. So that joma notim ne injustice oyud justice. To jima notimo ne ji moko injustice be either yud punishment kata forgiveness. Ema tero e point number 3 mar reconciliation. To wacho ni bas Jeff in ni mayo kata Dan lope. Iduoko ne Dan lope no. Jeff wacho ni bana lop Dan chat nase uso ma pesa asecham. Dan ineno nango wang'won ne Jeff. Ayia ng'wono ne Jeff. Iwinjo Jeff. Mano koro wadonje level mar 2 mar reconciliation. Gik mo wacho gi are social issues. Ok nya deal kod gi chike nikech kiwacho ni bana nyoro no mak Junet gini motere jela 3 days ni mano koro dhi buogo ji. You are not dealing with the root cause. You are threatening people and kiketa piny ma jodak in fear. Jodak luoro ni dak ni luoro ni ok nya timo gino. Mano ngeni duoko e ndalo Moi. Mano ok nya bet studio kakwa beni dikoro police osedonjo kama mako kodi makoro wan ilawo mana kodwa Nyayo House. Iwinjo Jeff. Koro adwano wang'ie no kikwa live in fear. Waketu gini mondo wenyni bana wawache diru. Let's first of all admit ni wan kaka jo Kenya we are not united. Iwinjo Jeff. Oganda pogo. Ok inyalo wacho ni wan united ka 80% ma government appointed gin makabila ariyo.
Koro okinya wacho ni wan united. So first of all, wan kaka jo Kenya, emize mukinyo ka dhaw kata gi jo media. Kiwinjo ka jo media wacho ni bwana wandikru sede mondik ni we are one. Ni wawuoth gi sede ni pamoja Kenya. No, onge pamoja Kenya. Okwani united. Nikech sana be ni wan united, sirikal ni dikoro nitie joluo, dikoro nitie jo Turkana, dikoro nitie jo Pokot, dikoro tingo face mar Kenya. Iwinjo Jeff? Adona mi kata example jema no mak nyoro. King'iyo korka kod no mak Mkamba, no mak Somali, no mak Nyamkamba motedo Busia, no mak Mombasa. Iwinjo? Yes. To king'iyo ka Jubilee no mak jedi. Donegi no kucha dek. So we must say ni bana, one kaka jo Kenya, first of all we are not united. Koro kwa say admit ni we are not united. Tuwadhi chawi truth. Then what the next level? Amo mi okwani united. Tuwacho ni bana ntie injustices moko mosetimore. Then we correct those injustices. Tuwacho ni Jeff. Mondo we move this country forward, nyaka wach ni bana wang'wonre uru mondo wadhi nyime as a country. Yes. Awinji rengo, awinji go komag Truth, Justice and Reconciliation Commission. Report manogol kod TJRC chande bende wasitiyo kode. Report no gol to gimalet nani. Report kaka no miyo Uhuru Kenyatta. Kata page 1 poko elo. Anase dhima kao report na internet asome okatieke. Yes. Nikech en report maduong'. Tawacho ni bana kaka president onego beno se yiero gimino ni select committee mar cabinet. Magi ng'iyo report ni, magi present gine parliament. Parliament bo yiero committee moro, parliamentary select committee. Mong'iyo historical injustices gi mobiro mo present a report and an action plan ne parliament gi cabinet. So that we say ni bana magi gik mosetimore maricho, we must talk about them. To kwa lenga ni Jeff ni waye yani ni weche becho. Ini sani no social media kai. Iwinjo kaka nyithindo gi yanyore social media. Pong kod weche ma Dongi winjo weche ma ji wacho social media. Koro ere kaka nyalo be ni wan united to ji wacho weche machal kama na social media. Iwinjo ka Ngunjiri wacho ni bana joluo dar Nakuru, ni joluo kodwa neno Nakuru. To nyocha demonstration otimore Kisumu, to nyocha kawinje ka jo Kisumu anjo no kuyo dar Kisumu. Nyocha kawinjo. Koro mano e gima nyaka wach ni bana, what is the truth? So truth kwa seketo piny wacho amo mi truth ni chal kamae. Then we deal with historical injustices. Then e kwa nyalo dhi nyime. Ero kama na nyao rengo awinji mano noduoka chiene weche go kuma report mag TJRC awinjo kai iwacho ni pok osom kata page mokwongo. Uhuru kata na preface, ndiye page ulo ni preface. Kang'e adieri mane wacho no kata kama no rengo to wabro dhi nyime afenye. No, let me say, beno se somo. Nikech report no tingo weche madongo Jeff. Report no tingo weche madongo anyalo mi report no mondo isom. Otingo weche madongo ma ka in president mar piny. To piny no omako chunyi adier yiero pinyi. Dikoro chiemo rose wacho jodalawa. Kata kwa ling nitie gimoro report ni wang'iye uru. Nase some orengo. To iwinjo no linga. Isi winje kata ka president wacho report no. Nyaka ne miye mokete e sanduk moloro. Pok wacho gimoro amora. Loro ne sanduk. Orengo awinji maber. To nyisane to koro wantiere kod duol mochung'ne kedo kod weche gi kimaga kweda kata hate speech. Mano NCIC. Gin bende gisenyiso laini ni oyo ka indi makichope to iwacho hate speech. To be paro ni team mar Kaparo nieri en team ma otegno kendo bro kedo kod wachni kaka no. First of all, commission miluongo ni National Cohesion and Integration Commission motelne gi migosi Francis Ole Kaparo. First of all, okonyal deal gi hate speech nikech gin kendgi ema gikia ni hate speech nango. Kata kiwinjo ka giwuoto, kiwinjo ka gi understand gima ne iluongo ni hate speech. Nitie ng'ama ne chairman ma commission miluongo ni Kibunja. Yes. Dr. Kibunja ne chal ka ngima ne understand gini kabisa. To nyaka nyiwa kao chairman ma URP miluongo ni Ole Kaparo. Chairman ma URP eno biro mana defend URP gino. Ok understand gino to like nyaka nyocho donje gino no dhi monindo budget ema gikwayo pile. Awinjo ni gioro budget gi parliament gibe gikwa budget. To onge gima gitimo gi gino. But number 2. Yes. Adwa no understand the mandate mar National Cohesion and Integration Commission is bigger than dealing with hate speech kende. Nikech kata mar report miwinjo kwa wacho ni. Commission mar National Cohesion and Integration emonego benose kao report ni mo synthesize. Mogole oko mokwayo parliament monoform parliamentary select committee magitimo presentation to parliament and presentation to cabinet on a way forward ni bana one kaka jo Kenya. These are the historical injustices mosetimore. This is what we are recommending ni bana mondo we move forward kaka piny achiel ma united. Magi gik mowatim. Tingeni gin inda ne chiemo ka giwinjo ni ng'ato wacho speech giwinjo ni wabro maki. Nyocha un kanye. So it means they don't understand their role. Their role is to look at bigger cohesion and integration. Gibukra okata ni ng'ato wuo marach ni ng'ato wacho adier moro ka winjo ka gima chuo serikal.
to giwuok ni gigolo press conference. Mar neno ne giketo gi harmonize oganda duto bedo kanyakla ogiti. They don't understand. Girito ka ji osewuoyo koka ineno commission. Kore okata ni ng'ato wuok, kata ni ng'ato wacho gimoro ma ji ogo koko, ka jo Kenya ogo koko. Koka gidhi luongo ute fwambo. Kore ka giwuok ni wacho ni we have had it, we are investigating. Ipenjo to magi joma nade? Because an kaka ng'iyo national cohesion and integration, en commission monego bed ni ng'iyo gini more broadly. The foundation of their discussion must be around the report miluongo ni TJRC report. Mane report monego bed ni inform terms of reference mar national cohesion and integration. To gini ng'en giketa kera ni hate speech. Ni ka jokod owache gimoro to ni ni wabro luonge wabro make. So there's nothing, they don't understand their role. Emi anyere studio wacho ne giri tari mondo ng'ato wuok kage wacho ne giri no dai lawach gimoro kore ka gigolo press conference. Wadhi wuoyo. Awinjo bero rengo jisane to. Ting'eni gima rach Jeff. Let me tell you what is sad about it. National Cohesion and Integration Commission is a full-time commission. Gin gi ji modak kanyo matiyo to chamo msara. Tiwinjo gima rasa. Kori penjo to bana sama ng'ato pok owacho gima rach to gitimo gang'o. Nikech role gi for me should be synthesizing TJRC report cha. Magi goal injustices ge magi keto oko magi wacho ni okay jodalawa this is what we want to discuss. Gi hold gi miluongo national dialogue. Dialogue ni gini monego bed ni gi push dialogue kabisa nikech dialogue ne ema dhi kelo foundation mar discuss historical injustice mosetimore kendo gi way forward kakwa dhi bedo cohesive country and integrated country. Sani kata kiwinjo ka president oyiero Japar kuom Japar go ji abiro gino kuyu gi jalang' achiel ok iwinjo kata ka giwuoyo to mane tich monego bed gi remind president one kaka National Cohesion and Integration Commission issue mar regional balance appointment is a very important thing manyaki ng'i kendo nyaki wuoye to kokwa dil gimano to hate speech problem na dhi nyime bro mana dhi nyime nikech wan kaka joma ofil ni okwane sirikal wabro wacho ni joma nie sirikal wabe wachulo suru to ubro wacho ni mano hate speech to ubro mako wa koro wan obro mana dhi nyime gi wacho an wabro kodi e weche mag kits mag ndiko oganda kaka jogo ombulu na winjo ka joma konoro na message ni orengo wacho propaganda ka uno kana no ka jo NCIC bende bro wuoyo ni wacho ne gin girenga lenga girito wuo bara Jeff in ti jafwambo dogi aneno ku wuotho semo ko choko news mia nyisa ne chiemi se report jo National Cohesion and Integration ang'o mise winje chiemo ma gitimo podi ok ni ka gigolo ka ng'ato wacho gimoro ka josiasa go koko to kin giluongo press conference ipenjo nyocho un kanye ole ka paro ni mane elope ka jiado o kwayo mana dhok ko winjo gimoro to yedho mtoko biro Nairobi obiro penjo na ng'ato timore orengo nyisani to areno ka nyaka nochak loso e wi duol mar IBC ma bende grube mopogore osewuok oko oganda moko wacho ni en mana jokor kenda aneno ka nitiere grube mopogore ma bende kata the Law Society of Kenya nitiere grube mag jolamo nitiere grube mopogore man sebene nosekwani mondo duol nieri mondo giwuog oko gi volunteer mondo wach ni oyo wan bende koro nikech wawinjo ka oganda onge kod geno kodwa wabet tenge mondo yier duol moro ine wi IBC ni ineno nang'o kapok ochopo yiero madige mokwongo IBC nonego bed ni dhi dala just immediately after the 2013 election gin nonego bed ni gidhi dala to adwa nang'i wach IBC maduong' moloyo golo commissioners kende nikech golo commissioners kende ok dhi medo IBC obed IBC motegno ma wadwaro gima dhi miyo IBC bedo motegno en legal framework wa provide legal framework madhi miyo IBC bedo ng'ama ji trust nikech ng'eni kaka opira mar football ka wadwa gocho kodi kineno kata Gor Mahia gi FC gocho to nyaka giyiere Gor nyaka yie to FC be nyaka yie ni bana referee mane dier papno gite giyie ni ng'ano ni kare to so long as ni ng'ata achiel one of the players osewacho ni referee no giyiego referee no onge moral authority mar wacho ni winjo ka iwacho ni wan gi office of Kenya marang'o players emo osewacho ni bana weno kwadwari koro nyaka wa form referee machielo koro IBC on that ground alone the fact that ni player achiel osewacho ni ok gi trust onego bed no dhi dala but mano is just the superficial one ma deep end for me and corruption mosebede IBC kanyo corruption mane gikwalo go pesa ma gichamo go chicken gate ma jowete gi mane gichamo go pesa London sani ni e jela nyoro na winjo ka British Commissioner British High Commissioner to Kenya ambassador ma Britain ma Kenya kai no wacho ni sani the British government is working mondo gikaw pesa mane joko kwalo je gini joka ne gimako magi tere jela magi se kaw pesa gi e bank gi ma sirikal okaw koro gidwa kaw pesa gi miyo sirikal ma Kenya iwinjo kanye monego benu asechope makoro ji manowacho no kwalo pesa gi commissioners gi jo secretariat gindi koro ne wasemako gi mwase yalo gi mwase tero gi odang'enge mwase dhi mwa recover pesa mane gikwalo cha mwa kete national budget koro wagero go mana piny iwinjo wagero go ndara wagero go hospital wagero go choche so mane gimo nego benu atimo to IBC nikech gik ma wacha riyogo
bedo ni ne gichamo pes chicken gate. To mar ariyo ma very fundamental, election en kaka opira. Gin jotugo ariyo. Jotugo gite nyaka yiere ni bana referee ber. Ka jatugo achiel wacho ni referee rach, kata mana Ole Kiapi ema ne wach 2013 ni IBC rach. Ingeni weng'iyo ni ji mang'eny ni wacho ni bana ni majority mag Jubilee no. Kata mana Ole Kiapi, kata mana Deba. Ngani no ninga? Mwalimu Dida. Kata ka Dida moja neno ko yie gi commission. Commission must go home. Nikech Dida is a player. Ole Kiapi is a player. Gine ma referee ni dhi yalo gi. Kage okiyie gi referee, to referee onge moral authority mar wacho ni wan gi office of tenure. Onge office of tenure main go. Referee kata mar opera. Intije 90 minutes. Ka 90 minutes zirimo tidok dala. So IBC masoso no ni gin tijge mana sa yiero. Erokamano Lengo awinji nyisane to joma mokalo nane ka jang'ad bura maduong' mano Dr. Willy Mutunga ne owe tije kendo wacho ni koro retire odhi yueyo. Nyisane to kane Mutunga ochako tich higni 5 ineno ka otiyo machalo nade to sani eri doho kata judiciary ineno ka bende wagoyo ondamo moro mbele nyaka ne Mutunga ka otiyo. Mokwongo nyakwa kwa thuolo ni mondo wa congratulate Willy Mutunga kuom tich manyocha yudo mare ambassador mar UN. En tich maduong' ahinya kendo en tich mating'o nying Kenya malo. Mano nyakwa congratulate kuom tijno. Mar ariyo, Willy Mutunga an kang'iyo Max kako perform e higni 5 mosetiyo. Ka gin Max 10, nanyalo miye 4. Yes, nanyalo miye 4. No, anyalo miye 4 nikech nitie gik ma Willy osetemo kabisa. One thing manyaka understand ni judiciary nyocha en kama otimo cathedral mar mibadhi kabisa. Koro Willy Mutunga nyocha tiyo to jokuoge gi joma kwalo gik moko be ng'eny around him kabisa. Koro nyaka understand nyocha tiyo environment matek. But gimomiyo miyo Willy 4 kuma 10. En ni Willy nyocha ok ochung' motegno. Nyocha enano obet owe gik moko timore kata kotimo gimoro timo gik moko nyocha ok otimo gimino drastic measures. Ok okaw drastic measures. Nyoro ka nyocha tiyo nyocha enano ok okaw drastic measures. Ma nyocha njokindu. Yes. Ka njokindungu koro nyocha ose riwore gi jamibadhi. Dayo maja 74 years old pod ok dwa dhi dala. To dayo wetene to ni dala. Kalpana Rawal. En oseti bwana en kata 74. Onego beno dhi dala tugo gi nyikwaye bwana. To nen pod dwa yale kot. To nui makara sani yale nikech nitie mbadhi moro belowe kocha. Obe ok odwa dhi dala tenje dung maja 70 gimoro gi wiye. Tipenjo to bwana ino kidhi dala. Koro ema dwa nyisi ni ka koro kanyocha waneno mano nyocha neno ka Mutunga okawo very drastic action. Tadwa wacho ni previously on many cases Mutunga nyocha ok okawo drastic example mane Senate otero National Assembly Supreme Court for legal opinion. Nyocha kineno ka giwuok very strongly. Anyalo duoke the first case mane gidilgo. Case mar IBC code gi Jubilee election petition. Ok naneno ka Mutunga ka more strongly to stand with justice. Mutunga notemo ni banotie kuru gini pepe mondo room. But ok naneno ka more strongly on the side of justice. Mondo wachi ni bana kantie evidence. Kata gini dhima na kawa igachiel. Wasomuru evidence gite mondo wak will with the truth. Nikech Supreme Court enonego beno deal gi o stand on the side of justice. O stand on the side of the people of Kenya. Tigeni Mutunga ni nyiko aje ni bana ni election ni kwa by election is going rerun. Ni rerun is going to be expensive. Gikelo excuses mang'eny. Ni oni evidence man code go be code no kelo gi late. Koro first of all yie ni evidence ntie to wacho ni code no kelo gi late. Iwinjo. So mano kanano ka Mutunga chungi justice ahinya. King'iyo kaka weche ma corruption. Inya paro kaka Gladys Shulei. Kane ni judiciary kan kaka ne gilawre gi Gladys Shulei. Shulei bodo wacho ni bana Mutunga be lawre kode. Lawruok ma wa not very professional. Iwinjo kaka nyocha gilawre gi Tonuibe. So ntie unprofessionalism moro ma nyocha Mutunga display gi arrogance moro ma does not bring out the side of justice. Kora paro ni anyalo miye nikech otemo. Ntie confidence matinde judiciary go ineno kata kanyoro ne gikawo bunge wa last week gidagi tuono cash bail. Justice Odunga Gini are making very fundamental constitutional rulings. Rally mar Uhuru Park, mass actions majo kod nyocha dwa call. Ineno ka judiciary osetemo chungi side of justice. So aparo ni mago ema nyalo miyo Willy bedo nyaka 4. But generally nikech corruption manyicho dwa muoche judiciary kanyo ka is there because okonya wacho ni registrar ni timo gik moko to en chief justice. So en chief justice ema nyaka penje. The buck stops with him. Kore ema nyalo miyo Willy 4/10. Aparo ni nyocho temo kar dhano nikech one thing manyaka appreciate nikech we have a new judiciary, we have a new constitution. He's the first chief justice. So expectation was a bit high. But aparo ni nyocho temo koro moyudo 4/10.
Mano according to me. Agoni ro kama ndonga enyo rengo kuom chopo ne watemo twake weche go mag we mag kwere kata hate speech ma bende watemo warango weche go kuma bende osebedo kadhi nyime e piny mar Kenya. Agoni ro kama ndonga kalo wabro chakwa duogo chenro mabro keli achiel kachiel tinde en mar rango sirikane mag gwenge kako setiyo sanire kodongiga achiel wanire kwa chako dwe manyien wabro chako rango kodi achiel kachiel nito sirikane mag gwenge to moloyo mag Luo Nyanza osetiyo e yo machalo. Aduna chak mana gi Homa Bay maru. Wabro Homa Bay. Yero ga protect Homa Bay kabisa. No. Kisumu Every time wadwa discuss counties twachako kodi Kisumu kumiyai. Ine host je. Kao idi kwendo twachako kodi kumiyai izade Kisumu City kapang. Kisumu City wabro discuss. Ni sani governor sauchiel mag Luo Nyanza. Adi minyano ka onego doge tich. Bajaja ni adi minyano ka onego to makanye gi kanye mondo odhi. Governor mano godo manya Mira, Kisii, Siaya, Homa Bay, Migori ka achiel kod wan gi sirikal mag gwenge auchiel e Nyanza. Kisii bende. Ok support ngato, but aparo ni governor ma Kisii Ongwae has performed very well. Aparo Ongwae nyocho tiyo maber kendo nyako appreciate. Governor ma Nyamira bose tiyo. Kendo tiyo maber kabisa. Kendo yie kore nikech he has been very also loyal. Kata man to the party. Governor ma Migori. Kotho Bado has performed relatively well. Considering ni no yere kata mane PDP. Yes. And performance mare has been so good kata mana relationship mare mobil gi jopiny. So en a new structure but otemo. Kabiro koro kadonjo between Homa Bay gi Kisumu gi Siaya. Aparo ni Jackson Nyanungo Ranguma be otiyo maber kabisa nikech oseto gimno ni foundation ma Kisumu nyalo take go off. Nti challenges but aparo ni obe osetemo. Siaya kato kana Siaya gi Homa Bay weyo. I don't want to say nikech okane ka gi perform na mutegno. Ntie la cluster nature moro manyocha gitiyo go mok mora. Though there are people I know there my friends. No, Homa Bay be okrach but nyocha kaneno viga Orengo kai nyaki wacha ni Homa Bay onego duok ngani ko soko nego duok ngani. Okay, ngamo adwa na we mano ne Homa Bay. Mondo Homa Bay one kaka wito tiyo kod to gi lose kendi. Jo Siaya be adwa ni awene gi rasanga gi wach kendi No, gimo mi wacho kamano Jeff. Nikech awinjo semo ka jo Siaya complain too much. Yes. Tapenyo jo Siaya ne uyiero rasanga. Mudhi by election kendo rasanga ne muyiero. Koro okadwa ni u complain ahinya nikech mae koro uchamo uninde kitanda mane upedho. To Josia winjo kayuak. Mano wachako sirikande mag gwenge niko koko maliche Kisumu. Sane Kisumu olokore. No, Kisumu ngeni gima ber gi Jackson. One thing I must appreciate about my governor. Jack en ngama winjo wach. Sai moko ngeni dino ngise ni Jack. Yes. Walal, wadhi marach. To duogo to winjo wach. Koro aparo ni after that wabro no kwe. Waloso maber. Wacho to wach discussion mar county wabro dhi maber. Sirikande mag gwenge wabro kelo ni achiel kachiel ka wan gi Richard Orengo ka achiel kod jal moro mabiro biro ji adek. Wabro analyze to sirikande mag gwenge duto osetiyo machana to moloyo auchiel mantiere e gwenge go mag Luo. Adwa ni kete m Nairobi. Nairobi be ngeni county wa. Nairobi county. Nairobi county wa. Nairobi wabro chako kod achiel kachiel gi Miguna mondo wawinj ni to Nairobi otiyo nade. Miguna ngeni jagwenga lakini ento biombe. Okay, wacho rego ng'anya mind ina ni kuku marwach kwa danje follow back. Erokamano.